Nyakorom gajongo kini majaber marwa kini machiegni e chenro mar POK opogore. Pod amanyo POK mopogore mantiere gwenge gi mag Nyanza. Omiyo kini makawuono antiere gwenge mag Wathoregu, Kajulu e county mondo ma Kisumu. Nyakorom gajonga hangeni penjori ni to en POK mane mabedo ne mana piny to ineno ka background to ka kanyo bendo chacho gi mwandu mopogore opogore. Achiel kuom bigi ben neno ka ngeni koma kama olos kod Piend Rech. To bende nitiere wuoch kacha Nyakorom gajong molos gi Piend Rech. Mwandu mopogore opogore, silk worms, kudni, mong'ere kaka silk, mabende golo ranyisi kaka pamba. Duto te wadhi lose mwandu mabende iloso e gwenge gi mag Wathoregu. Antiere kambi mong'ere kaka Alisama Products and Development. Antiere gi jata chenro mare mabende biro bedo kanyiso wa mwandu mopogore opogore mabende luongo gi dho ngere ni unique. Ok wajathoro neno gi kinde ka kinde. Omiyo Mr. Newton harwaki ni machiegni e chenro marwa. Mana kaka ikaw thuolo mar lero ne Nyakorom gajonga. Newton enena. Nyinga tailo Newton Owino, anana jagem kamoro ni Kanyikwaya. Ai village miluongo ni Po village. Koro Newton en ng'ama no somo timo somo mag kudni mwaluongo ni insect science. To Newton bendo chako somo gimoro miluongo ni leather chemistry. Matiende ni en okang'e kaka chemistry loko gi dholuo, lakini en somo mag piende to kod somo mar kudni. Mane gima natimo to Newton osetiyo kuonde mang'eny katiyo mna tijno. Na donjo e kambi miluongo ni ICPE, International Center for Insect Physiology and Ecology, chon 1992. To atiye kuom higini madhe 20 katiyo tij kudni. To seche mitiyo tij kudni okobor kod tij piende nikech piende bende otudemna kod weche mag kudni nikech gima towo pien en kudni. Koro mane makelo gigi riwre kamoro achiel. Koro tok tich higini mang'eny naneno ni research nasemna bet katiye research organizations sana international research organizations ma global. Koro nati ICPE higini mang'eny kendo toke na adhi achaka tiye kambi miluongo ni KABI, Center for Agriculture and Bioscience International. Magi kambe manasebet katiye ma omiyo bende amedra gi experience sana. Koro nawacho ni mondo mi koro gigi odhi at waste, aduogi mondo mi achak biashara ma bende anyalo time gimoro miluongo ni technology transfer mapogo knowledge ma bende an godo ne ji. To bende konya seche mane koro wuok e kambegi mabiro chako tiyo tija, nomiyo koro an thuolo anyalo train ng'ato kian, anyalo timo gimoro amora, to bende an a boss of my own. Makoro onge ni ng'ato koro nochako ndika. Ng'amo ndika sani en customer na ma uso necha. Mane ng'amo ndika. Mane Newton. Mana ka sani to wach ni ka bang' Newton koro tiyo thuolo mar higni mohe 20 sani nitiere koda Alisam Product Development and Designs. Ginang'o gini matimore ka? Alisam Products Development and Design nene achake a register in 2012. To gimomiyo na register nikech mokwongo an register kaka private researcher, scientific researcher. Koro gik matime research apart from keta ni publish gi, onego be ni keto gi in action mondo mi gigi wuog product manyalo donje kiosk oko kachande. Koro karka ndie nwachako kod research mar pien, kaka nyalo loso pien malokre gi miluongo ni leather. To research mnwatime ok en gino loka leather. Nene research ni to bende wanyalo tiyo kod gimiluongo ni non conventional. Ok loso pien kinyasani mitiyo kod chemicals ma bende kendo chak duogo kelo sida ne ji. Koro nwatimo research mwayudo no chemicals mitiyo godo loso pien gi wanyalo yudo gi kuom plants kuom oboke mwango ka. Koro nomiyo nene wachako puro gik muogo ma it muogo miyo gimilo ni sani ma sani golo tik manie pien. Aeto kendo bende wan kod rabolo magolo gimilo ni phenolic acid. Phenolic acid ni magi gik ma strength ma miyo koro pien bet motegno. Aeto wan kod gik miluongo ni papain. Papain en chag poi. Chag poi kendo bende golo arufu
to kendo bende omiyo koro pien ok bed motop. Koro gigi kwariwo gi kamoro achiel to nwayudo ni kara koro wanyalo timo biashara mok ketho alwora. Nikech e piny ngima iyudo ka loso pien ema ing'iyo kaka tich mochido malich machido alwora kaluwore kod chemicals mitiyo godo. Sani nitiere chemical miluongo ni chromium oxide ma en gima rach saidi mitiyo godo e loso pien. To en gima kirwako wuoche ma pien nobedo tanned kod chemical to chances ni nyalo yudo cancer gin gik moluongo ni carcinogenic. Chances ni nyalo yudo cancer ni malo sana. Koro mane momiyo nwa neno ni wamany yo mwanyalo yudo godo gimoro manyalo loso pien mok dhi kelo cancer. Mama giditete ni POK mabende ni somo. Yes. Nikech mar mondo mi nyisa ni itapoyo chapoyo it marieba jomoko bende luonge ni omuogo nyalo tiyo go tadiera na compound ni ka bende nitiere go muogo intiere gi rabole kin mamoko. Yeah. En gima rima ni somo nikech dyes wanyo go mwanyo mantiere gi kwire mantiere koda chemicals. Wakeni plant based dyes bende nyalo bedo. Yeah, kaka nyisi ni nitiere somo mana somo miluongo ni leather chemistry. Seche mitimo leather chemistry opogore kod leather technology. Leather technology en nani idhi kamoro to ng'ato puonji kaka idhingo pien lokre leather. To leather chemistry en research. En nyaki ng'eni to gimisebeta kitiyo godo pile cha. Bende inyalo manyo gimachielo minyalo tiyo godo kowe mana mano. Koro mai gik mane nwang'iyo te ma watime research to ken ga research marumo, research okrumga. Yes, mano mineno ka an kod muogo. Kowe mano to bende ineno ga seche moko pien biro gi kala opogore. Inya wanda nang'o miyo dhiang' mayiere rateng' to pien duogo golo wuoche makwar. Wuoche makwar no ok en ni dhiano ne kwar. Tiende ni pien kanose loke obet leather to koro oginene odhi oloke gi gimiluongo ni dye kata iluongo ni rangi. To rangi gi bende nitie moko ma tijgi tek, nitie moko ma nigi sum kabisa. Waluongo ni azo dyes gin man kod sulfur gin kod chemicals ma teko gi ng'eny ma hinyo ji. Koro wan wang'iyo ni nitiere yien moko ma bende nyalo golo nwa dyes machiel kuom iluongo no ber. Wan kod yien miluongo no ombasa gi kikunyo tiende to dhi golo ni dye. Wan kod fruits moko, wan kod moro miluongo ni roselle. Wan kada kod moro bende wapidho kar kende miluongo ni blue indigo mamiyo wa blue dyes. To wan kod otodo moko ma bende golo nwa dyes. Otodo wan kaka kikajulu ka wan kod aina adek mar otodo. Moro magolo nwa green dye mwaluongo ni chlorophyta. Wan kod moro magolo nwa red dye mwaluongo ni phyophyta. To wan kod magolo nwa brown dye mwaluongo ni rhodophyta. Koro magi te gik ma wa make sure ni watimo negi research ka mwa keto gi into practice gimoluongo ni application mae gikone to koro wauso gi oko. To kata moko pogore gi mano nikech ka bende ng'eni injalo nyweche mag pien bende no ka ano pien rech mopogore pien rech bende loso godo mwandu mopogore jacket aneno nyaka bags kilo king ni soko tende kod mano. Gima ng'eyo ni pien mora inyalo dhingo milokre leather. To lure ni en pien manowuok e lemane to kod technology wabidi dwa tiyogo mondo mi pien owuogi. Omiyo kar ka ndie Kisumo kar ka ndie kana bire na yudo ni waonge kod ginene slaughterhouses mang'eny manyalo sustain gimo miluongo na tannery. To kuma ni nyalo yude pien mang'eny en filleting industries mayang'o rech. Ko kinde mana chako gin ne wan kod filleting industries ochiko kae Kisumo kae mane golo roughly 150,000 metric tons mar fish waste. To piende gi nipuko giga kane dhi kamoro no bunga chon kane pok oger bypass ibonwang'o ko puk piendo kanto ne gi tow malich to gi top to gi kelarof. To ka koth ochwe to gi piende kene doga aora moro na waya to chak donje Lake Victoria. Koro yudo ka Lake Victoria opong' gi gik motop
Koro mon waneno ni gima wanyalo timo kar mondo mi ang'ang'ana na manyo pinde diek na manyo tien pindango wa makao pin rech mantie kama yudo moka nyiewo. Koro mane omiyo na chako donje pien mar rech. Pien rech nwadhi mwa winjire ka tudra kod department mar fisheries. Kinde mana chako ne onge counties. Ne podena na one national government. Koro nadhi tudra kod jo fisheries department. Ma winjirego motuda kod wainde ma yango rech. Sabuni road ma Kisumo kani. Nikech gibene gin kod tabu kuma ne gitere piende gi ne onge. Koro nwa bet piny mwa winjire no okay. Kagi se yango rech magi kao fillets gi to pien to kora bia kao monda tigo. Koro piende go na kao tabiro godo ka to kora loko gi bet leather. Ta loko gi tiyo kod technology mana nyisi mwalongo ni green chemistry. Tiende ni en chemistry moro ma deal kod oboke kod plants. Moko ne aomo chemicals na tiyo godo. To kowe mano, wan nyaka kod chiro moro karkan chiro mbero. Chiro mbero ni kumi yangi gwen mang'eny. To Kisumo ka wang'eny kod otende mag waindi. To waindi an nasomo India. Tang'eyo gima waindi timoga. Ok gihero chamo gweno mani kod pien. Koro nang'eyo ni chiro mbero kuma gidhi omoga ring'oni nyaka migi ringe gweno maonge kod pien. Koro chuno ni nyaka lony pien ni gol oko mon. Pien timo ginade. Koro pien ni kelo gima miluongo ni cholesterol. Pien gweno ni kod gima miluongo ni cholesterol. To ing'e gima cholesterol timo e del. Ok ober ahinya e del. Koro piende gi iwalo ga to ni puko. Koro the cost mar puko piende gi no dhi malo kabisa nikech gi block the sewer line. Pa mi ridho gweno gi yiere chate. Koro yudo the cost ne bedo tabu. Koro antija en nang'i kuma problem nitie, kuma tabu nitie. Aeta keto solution. To koro solution en ni akawo piende go mondo abia loki obed leather e piende mag gweno mineno kagi. Kowe mana wan nyaka kod jopur mapidho apuoyo. Kagi yang' apuoyo, pien apuoyo cha waluonge ni fa kuma gitere ga onge. Koro mago bende achaka kawo kendo bende achaka loko bet leather. Mane kaka koro stocha mar leather osega bet. To kowe mano nentiere demand ni iloso piende gi but where are the products ni kanye. Koro products no chuna nyaka a partner kod organization miluongo ni Kenya Leather Development Council mondo mi wakonyre nikech nadam da loss wuoch madhi outside for export nikech magi gin high end products. Negi konya magi kelo United Nations under the program molungo ni Switch Africa Green. Moneno wachoko a team mar 17 persons mar living mar disable. Nikech ing'eni ndalo mang'eny ji ong'ega ni joma disable ni tiji gen ga mana tiji kuoch. Koro nakawo gi magi bedo trend kabisa. Mikoro sama wuoye kodi ni wan koda team mar ji 17 ma ar physical challenge masasa man kod order mar wuoch nagi. To gin ready loso nwa wuoch, gin ready loso nwa jacket mineno gi. An kod another team ma kendo bende loso gik moko kaka kombe mineno gi. Ineno magi mag pien rech te. To kowe mano pien rech cha bende seche michamo rech manumu motedi to kiwalo kama tibro nwang'o ka en kod gam moko. Gam no waluongo ni collagen. To collagen na yudo ni collagen en gima ber inya tiyo kode mondo obed gam miriwo godo wuoche. Kar mondo mi ti gi gam moko mineno ma street families ka. Ng'weyo ga ka. Aito gam mar rech ni en otegno nikech en bende oko evaporate. Iwinja moko ka waluongo ni volatile gi kisungu. To mar pien rech ni to en volatile. Aito budho sana nitie gima waluongo tensile strength mare. Otegno molo gam ma kawaida mafunde mag wuoche gi tiyo godo. Koro mago are the few products mwase golo so far kuom pien rech. Akini ji orwako gi nade nikech ng'eni en gima bende ng'eni wan kwang'iyo gi pien kata mana ka ji rwako ji ong'iyo gi piena miloso ka ahinya mar dhiang' mar jamni. Acha jamni nikech jamni to koro ng'eny. Mar rech nyalo bedo wendo
gik mitimo ki. Piende to ng'eny ma samoro iserwako kata na pien molos gi wuoche molos gi pien dhano to kinyal ng'eyo nikech seche ma ng'ato uso wuoche samoro bende okia kuma ogole pien ema ni ji kawan gi ema koro wan to wang'e ni pien wuoche mirwako to en pien ma to ng'ata kata na funde maloso wuoche ok obi ng'eyo ni pien ma koro dwa tiyogo en pien ang'o nyaka inyise nikech piende kapod onumu to kinyalo ng'e ni ma pien rech kata ma ndie pien dhiang kata ndie pien nang to kise convert molokre leather nikech seche mag oselok gi magilokre leather to gin gi nyinga achiel ni gin leather iwinjo koro mar rech ni mokwongo nene ji ofwenyo ni ma pien mopogore koro ji ok norwake ahinya nikech ing'e ni ng'ato wacho ni donge karwako wuoche ni to guok bro lowa Bota dotiende. Yeah. Koro omiyo quickly nwadonje export nikech export kucho gidwaro gik ma unique mokwongo to kendo bende gidwaro gik mwaluongo ni environmentally friendly iwinja nikech pien rech kar kaendi ne ketho alwora koro kaka fwenyo ni nitiere ng'at manyalo add value manyalo miyo koro alwora miketho ma Lake Victoria cha nikech remember ni rech ma gichamo Europe wuok ka to gidwa chamo rech mopidhi e nam e pi molil iwinja koro nyaka gitem mondo mi alwora chande bed maler koro ne wachako gi export gino noduogo timre seche mwatero gi for export ni gigi chako gondre chak duogo e local market koro duogo e local market ka beche ni malo saidi mono wafwenyo ni nikech jok mono miyoga piendegi emoduogo wafwenyo ni kendo chak duogo uso gigi Kenya ka mono nwango ni kara gini onego benwa create awareness koro several media houses kaka Ramogi no chako promote my products mochopo koro kuma koro sani wan e local market makoro rwako ichirni mapacho ka gi maoko wasande kutendre kod mich nikech mich bende naneno trophies makoni kod kocha mabende isebedo kiyudo rita alwora mich mogik ma yudo dwe achiel mokalo mano miya mich miluongo ni cross border innovation award mano miya gi jo KEPSA Kenya Private Sector Alliance mano en mich manyiso ni anie maber mogik e East Africa gik miluongo ni innovation koro en ema though no biro nyaka kod some cash anyway konena mich mabiro i trophy kende ok obiro trophy kende obiro ne competitive award nikech jogi ne dig deep into gik mwaluongo ni innovation mar chanad yes kaka na win that trophy asewin nyaka moro ni be miluongo ni excellence in SME innovation award mama ndiye bende na bed awarded kod the former president Uhuru Kenyatta Obende it was highly competitive koro Obende na scoop as the best okuma kende and called several of them and called Momilugo African Best Scientific Innovation Award mabenda sayudo tan called nyaka Nile Basin Best Innovation Award magi gin awards tete masa win innovation mar Nile Basin to nomia Paris France because na bedo the best in scientific innovation pochigi pak to bende kongo kata na weche motende kod innovation wanno ka gik moko ditete hitimo karika mano alisam products kai to bende no kibiro gi machielo ma to na wach ni nyalo bedo manyene wang oganda ntiere kudni mongere kaka silk to kinyiswa bende no ka pamba moro bende un godo ka mang'eny an kaka na nyisi ni gimoro ma na somo okawe chien nikech piny aketo ga ni kik kaw gimoro ni mandi na somo ok bi konya gimoro amora misomo chieng' moro ne yud kanitiere space mare na timo gimiluongo ni insect science be mano tera tiyo kambe moko miwinjo mag research mag kurnigi to na ng'iyo ga ni to research mitimogi ere manyalo commercialize ere manyalo tere market oko nikech ng'eny research itimo ga to ji ndiko papers to papers gi dong' e shelf kidhi e these research institutions ibo nwang'o papers mang'eny mobedo published to gin papers obedo published madabed ni ng'ato kaw papers to koro ket ni koro madwa timo go business to obro mna dhi maber koro kanene watimo this research naneno ni kudni nyalo timo maber sana e Luo Nyanza kar kendi kudni time maber saidi kalure gi lwesi kalure gi weather to gima kendo nyaki ng'e ni
ng'eny research samoro king'eyo ng'eny research mitime kute kata ber mna kute mag dhano ibo nwang'o ka ng'eny nitiere Luo Nyanza ka nikech weather maka ber saidi nikech kar ka ndie seche moko wan ga to the extreme ka koth chwe ten koth mas terrible ka chieng' rieny ten chieng' ma terrible to seche moko condition bilano bet ni beyo gi kute mano mana wacho ni ma ndie bende en kudni manyaka wapidhi to na pidhe kalure ni textile industry bet nene dok chien nikech pamba unge to seche ma pamba unge ni pamba mobiro iluongo ni iluongo gi ni pamba masani obiro manyien ma synthetic to magi nwang'o ka ng'eny industries ok dwa tiyogo koro nitie sources of fibers textile fibers machiel kuomgi en silk to silk no nyalo timo ber kar kendie koro en wapidhe ten en pur mami nweng'o dwe ka dwe pur mar silk en pur mami nweng'o dwe ka dwe nikech ma ndie kende pur michako pidho kudni kawuono to bang' ndalo 18 to kudno osechako lokre gimiluongo ni cocoon to cocoon tare lokre gimiluongo ni wool kaka mineno mopong'o kanyogo to wool ni koro nyalo kete lokre usi to kose lokre usi tikete weaving machine to lokre law iwinja yeah mabende wacho ni nengo gi ni malo ki compare kata kipimo gi pamba mamoko nengo silk ni malo kabisa nikech en law en material mokwang silk natural silk okwang to kendo bende ok en gima chida alwora nikech ok en gima wangi pur ni wangi kete chemicals wangi goye dawa mara sijui ni kudnyo invade en gima kisepidho nonga tisetieko wach koro kudni gin gichamo na ito nonga kende en gima dwe ka dwe to kelo ni nweng'o mamiyo sana no kintiere koda besen mopong' man to bende nitiere koda chiro mare mandi tare no sechul mandi no sechul sana kudni seche mwapidhe to nitie gik mawuok e michul immediately number 1 seche mipidhe kapok ogolo kokuni ogolo opielo ogolo chieth ma kisungu waluongo ni fras to fras ni wan kod kambe mapidho rech makawe kar kendie kata sani an gi moko kar kendie mang'eny moko nyocha nosekaw ma jopidh rech kawego fras no bende beche nitie seche makoro sechopo ni koro seloso kokuni ndie nene wulgi magi bende bechgi nitie aito seche mwaloso wulni wan ga moro mawuok miluongo ni piupi ni bende jopidh gwen wan kod kambe mang'eny Nairobi ma bende kao kokun kuomwa ma dhi riwo godo chiemb gwen aito uso ne jopur koro en gima ni kod nweng'o pile makoro karike wacho ni it's all under one roof nikech en loko pogre gi mana kene bitendo jopuonjre ma somo tiegruok mpogre bende yudo thuolo mar lemo ka mar mondo mi gipuonjre bitiego ji yes kar ka ndie kanwa chake nitiere ji mang'eny mano ofwenyo ni kare wan kod gimo onego bed ni nyithindo yudo koro wan kod university kaka Moi University matimo textile engineering gikelo nyithindgi kar ka ndie ma sana watiego gi e yor loso gimiluongo ni natural dye rangi manyisi cha mwagole plants koro nyithind Moi University biro ka emano wan kod nyithind Nairobi University mabiro kar kendie e leather Piend mineno no to Piend nogo nitiere nyaka nyithindo mawuok University of Estonia Estonia nitiere Eastern Europe ma bende biro kar kendie higa ka higa wan kod team mabiro kar kende from University of Estonia koro gibiro kande web train gi to gin web train gi leather tanning kaki loko pien lokre leather lakini kitiyo kod plants gi to wan kod small institutions wan kod Kisumu Polytechnic ma bende kelo nwa nyithindo kar kan sana matimo diploma gibiro kar kande attachment wan kod Ahiti Kabete ma bende timo leather ma bende kelo ji kar kandie to ka gibiro chuli ng'enyne okwa dwar ga chudo nikech gikone to nyithindo gi kwa tiego maber ng'eny joma tiyo na kagi gin nyithindo mana train mowuok e those institutions mane kaka benda build up my staff capacity koro maneno kodhi maber
tachaka duogo ka tachaka ndiko tich mane kaka wadil kodgi yeah to nicho ko tendo kod tije lwedo ahinya tije ma samoro jomoko nyalo chayo kaka pien rech kineno ka ngato owito ngato neno ni magi gin waste tanno ka in kata mana chok rech nitire mwandu miloso godo ka kenen pare mane ma dichiu to bende mar mondo bi jingeni Addison product nitire yuka julukae. Lakini how do you market yourself kaka data chenro maka? Sani nitiere organizations mang'eny ma konyo e marketing. To kapok adhi e marketing, choke rech wasebet kwa tiyo godo kuom ndalo mang'eny. To choke rech nitiere waloso godo gik moko miluongo ni artifacts. Gik mwaluongo ni necklaces, bracelets. Magi te waloso kod choke rech. Though process beto pogre nikech ingeni seche ma ikaw chokrech e chuny chokrech ande nitiere ga gik moko manyalo tow koro nyaka wa subject to gimo miluongo ni sterilization yeah to sterilization bende kwatimo to watemo watime kod plant based mano mineno kacha wapidho moringa aloe vera moringa ni wa extract compounds mage to sok pien rech e moringa seche mwa sok ginene chokrech e moringa seche mwa sok chokrech e moringa iyudo ka sterilize nyaka ginene gimoluongo ni living tissues manende ntiere chunye chogo madinende ukelo top cha koro dhi tho koro iyudo ka chogo no odong ni en chogo makata kiloso kode bracelets iloso kode necklace to en gima dwa dak higni gi higi ber gi ni gin ok gikel gimiluongo ni allergy yeah ok ne ka sani seche moko iti rwako earring mikia ni that metal minogon en composition mane koro giko ne chieng mori poka koro ichako react to kichako react to mano is just a symptom ikia ni gini compounds mage maneno bedo coated go to se penetrate waluonge ni systemic ikiano se penetrate your bloodstream to the level machalnade mamano to chokrech koro kendo onge go to chokrech gi bendu treat mana maber yes to nengo gi akene uso gi ka koso uso gi kan nyenyne one to watimo export to kowe chokrech no bende watimo earrings kod tong wang rech wa solidify nikech tong wang nitie gi pi moro ma special koro mar rech koro wa solidify to obet kaka study to waluongo ni dancing earrings koro magi gik mwatero oko an kod chiro moko miluongo ni Amazon stores an kod ma Amazon stores New York an kod Amazon stores Australia to an kod Amazon stores London koro order gi dongo ga kabisa omiyo en ga order makata twatero didek e higa to ko wadugo yoyo nikech ok en order marathon to jolwedo bende intiere godo moromo jolwedo an go mabet ng'eny to ng'enyne akawga nyithindo manie school madwaro kaka oyud fees sana mantie high school kinde magiloro lakini nitie joga bende andiko kar kende sani an kod ji 7 mandiko kar kende on a permanent basis but kat seche ma teaching en to wamanyo jok ma jolwedo manyalo bugowa to konyowa to ng'eny jolwedo ahero mondo akaw jok moa e alwora makae mar Kajulu kae nikech gine joma ohosta kaka nyisi ni anta ja games ya to koro kaka innovator ka achiel kuom innovators mapacho ka hinya Mobuki County man ma Kisumo gina chid nade kaka innovators mage moja kadhe masa moro duher mar mondo mi piny owacho omak godo badu nitiere okine kan mara ni odonje gimoro ma kisungu luogo ni circular economy tiende ni ng'enyne watiyo kod yugi ma ji oseweyo watimo godo innovation to wabet godo kod products koro in terms of publicity marketing to challenge mwan gago any competition iyudo ka for example ka koro wuoch mwaloso gi to wuoch moko bende biro mwa oko sana okadwa luongo nying country moro to nitiere wuoch mag Mutumba mabiro seche wuoch gi obiro tedo ka koro bechgi bet yot mano namba 1 namba 2 mwa kendo wayudo kaka innovators ing'eni seche mi come up gi innovation
to yudo ka nitiere resources ma samoro iongego. Cost mar stima bet ni malo. Koro seche mwang idwa ga loso ga product miuse e chiro midwa compete godo gi ma e pinje ma wachogo. Bet tech. Labor cost Kenya kar ka indie labor cost bet ni malo. Iwinja? Koro yudo ka mondo mi yud ng'ato mabed ndiki kuom ndalo yudo ka bet bruchandi aito wan kod ushuru mama ndie to kadwa wuondi ushuru kar ken kaka an matimo export wan kod gimiluongo ni double taxation nikech utero mondo oko. Yes, nikech watero mondo oko. Seche moko iwinjo ka ni no dok piny kidogo to kodok piny to nitiere part machielo miyudo ka kendo osedhi malo. Koro bet tech omiyo challenges mwakale tong'eny kaka innovators. Number dek en ni kaka wana SMEs wan okine ka ikawaga ni uketwa e level mar kambe madongo dongo. Koro kaka KRA iyudo mana kaka gichajo kambe madongo kaka wabe gidwa ni gichajwa. Iwinjo? Aito iyudo ka nitiere gimo luongo ni double licensing. Jo county do na kaka an kod majo county license majo county to yudo national government bende wan gi mare. Iwinja? Mar jo leather. Koro dabe ni gigi nitiere kamora achiel mwan kod gimi luongo ni single window system ma obedo license dichiel. Iwinja? To koro konyi mok ni kawuono jo KRA obiro kiny jo leather obiro orwecha jo kama obiro jo county obiro. Koro nitie so many government agencies manyo SME achiel cha. Iwinja? Koro gikone to yudo ni samoro dongruok mari bet ni tek. Nikech iseloso makare ji oseng'eyo some product development and design gima utimo. Ema ni thoth mwandu muloso ok gin thoth mwandu ma ng'ato nyalo loso kata mana ng'ato nyalo rwako odiochieng' kodiochieng'. Lerna ni mwandu gi samoro kirwako gi inyiso gi kanye gi wachni mogik watiko chenro makama. Wan kod job makonyowa yor uso kaka Mombasa kidhi Malindi wan kod an outlet. Wan kod jok moko Masai Market Nairobi mabende kepo kuomwa to ng'enyne to wa deal kod an jakanyo mar organization ni World Fair Trade Organization. Koro ng'enyne watero giwa oko ne members wa. Yes, to make gimiluongo commitments. To kata mna yie ka bende wantiere koda drama festival waseneno ka yawa jo skunde rwakore kido mopogore bende mago bende gin moko kuom clients mago. Mago biro ga wan kod nyithindo mabiro kar kende kata schools mabiro kar kaen walos negi headgears gi Piend Rech walos negi jacket gi Piend Rech mage dhi perform god. Mago nitie. To as an innovator jal mosebedo ka loso gik moko koda lwete opogore bende ntiji lweda kineno wach mana madinyis innovators oko kacha ma samoro ng'ato aspire to be one gimoko mosebedo ka loso mondo mopogore. Pesa nitie tiji lwedo mane kuma pesa nitie. Seche moko ajawacho nega ji ni capital ji wacho ga ni aonge kod capital to inyiso ga ji ni winja capital en award manowuok kuom a Greek word miluongo ni kapas to kapas tiende ni head. Koro ng'ama onge capital en mana ng'ama tho mane ng'ama onge kod capital. To gimora more piny Nyasaye kanene chwe gik moko nochwe gik moko ni I believe ga ni out count nitiere 1 million shillings. En nani ine manyaki igol wangi Nyasaye noketo 1 million out count nyaki gol wangi mi imany ni to 1 million ni kanye gol antena ni oko team connections open up. Iwinja? Open up to bende make sure ni itu digi mentors one giri gi one mentors. Koro ka biro kar kaende dodwa ni bendo yao wanyalo guide nitie ji mwase guide ka wan kod mon mwase guide ka makata sani oko ka iyudo kaka loso earrings mag chokrech gi to negi amana ka wan tijwa kaka wasetimo research en koro moko bende ok wanyatimo te koro wapogo ne jowadwa moko bende dhi gombe. Newton waguni kumone nyako mnyiswa kit POK mabende itimo mwandu ma iloso iwacho ni gini innovation adiera nikech kata mna kiwuotho ok gin mwandu mabende waja thoro yuda wiya kamano.
Kok manya koronga juang mano na Newton Owino. Jal mabende osbedo ka loso mwandu mopogore gi paro mabende obiro godo. Somo bosomo timo weche motenore kod science. Kineno rech odiochieng' ma kawuono kichamo par ni chok rech Newton nyalo tiyo godo loso mwandu mopogore study en achiel kuom gi kom nitiere toka kanyo makene Newton mana kinyalo nyisowa kom ni botegno moromo. Kom ni otegno sana to ng'eni oonge musmal. Okay. Musmal onge gini. En yien man wan go ka watweyo gi the same pien rech to pien nogono bende mibetie kinene kama to yom malich to kendo is a sleeping chair inyalo ninde kama iki to kama na mana kwanya koronga juang onge mang'eny madamede gene mara ni yudo puonj achiel ariyo adek mabende inyalo kawo e chenro marwa okinyi makawuono pok opogore pod wantiere gwenge mago mag Nyanza okinyi makawuono nantiere gwenge gi mag Wathorego e Kajulu e county ma Kisumu. Orituru masani nyinga Sharon Ong'ao.